jotende joma nigi kibanda mopogore opogore welo biro gi jokuonde mag budho welo biro koro beduru gi stock moromo dipo ka welo go we mwandu ma gibiro go matino wene jo Kisumu to waparu matut nitie gedo moro nitie building moro migero showground ma Kisumu agombo ni chieng' moro kata mana bura maduong' mar Kesha obede Kisumu gini nyaka pogore gi Devolution Conference Victor. Devolution Conference di Homa Bay. Kiko dio chalre achala gi kaka Devolution Conference. Gimo mineno je wache kamano Victor seconds adek ne kichingini mwandu pesa jopiny dhi tiyo kae. Mane momi ineno seche moko walose gigi. Koro aparo ni gima nyaka timre kanyo, gero kamano kuom yena wach mogikno. En ni stock taking nyaka wabua tim. Ma ng'at motiyo gi mwandu jopiny gigi nyaka wabua ng'e to kik gini debate platform moro mar speeches gi mag campaign kaka osebedo katimore ndalo machiegni. Erokamano ahinya. Stock taking ni ko obro ng'eyo to pesa motigo gi pesa modonjo bentire balance kamoro koso moro ya wadgi nyakor mgajwang nago mona mi wenda thuolo kata jo panel mar kaka wanene thuolo mar wacho magi mogik to kata kamano mbaka dhi nyime kidhi Facebook live mara Mogi TV gira Mogi Radio tire penjo moko masanja kanyo gi weche ma bende joma ne wan go ka owacho ma bende ne ka jopiny pod mero gole pachgi ahinya to e wach mar party mar ODM ka bende nitie weche moko ma second nitie moko kuom buche ma ibro bagi mar gomba kama to nito yo mane ma party dhi luwo e jumane nyakwar mgajwang kod sirikal mar Kenya Kwanza ka kamano oriti makawuono erokamano kuom bedo kodwa ng'wono ma Nyasaye obed kodi kichako manyien mar ariyo kete mana ka kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai